Nyalo timore mondo mi duond bucha obed gi teko. Alright. Omulo dipo ni ANC omadho kado kata ogado kado ma supo wiye e riwruok mar Kenya Kwanza. Ok anyal wacho ni omadho kado nikech gima timore ni ANC pod en intact kaka chama kendo en gi members en gi joma oyier ma jood bura wan gi ji abiriyo moyiero kaka MPs wan gi women rep wan gi MCAs mm -hmm. To ing'e ni jatendwa sani en namba adek e government to koro gima ncha timore ni ANC kaka party Yes. yudo kony kata pesa exchequer yani mano nyiso ni treasury mar government to ncha wafwenyo ni nyaka ncha wayier secretary general ma en jatend mar Kuppet miluongo ni Omboko Milemba ma en be oyiere gi chama mar ANC kaka jagoro maduong' mar ANC. Koro nyocha waneno konindo, oling' thi ma party onge gimi, activities mitimo, onge gima timore. Koro nyocha wafwenyo ni nitie kaka onindo gi adu, aduiwa. Aduiwa en ng'a? Eh, aduiwa kata jo iluongo ni sister parties kaka UDA. Yes. Nyocha gitemo kuodho wach kaka ginyalo bano ANC gitere UDA. Mano emomiyo nyocha ago dhok manyiso amiyo Omboko Milemba ndalo 14 ma kok ochiew e klas takawo komno talikawo Gino nyicho idwaro adwara matek emomiyo nyicho iwuoyo. An serious nikech ing'eyo ing'e ni political party en kaka gari ochalo kaka vehicle mar yudo telo tipani sani ka party oling' to jatendi en namba adek en ere kaka odhi yudo ji kata power mar negotiate mbele kucho koro ncha wafwenyo ncha waneno ka ji complain Yes. to mano ema ncha omiya teko mar miye warning to warning mancha miye no naneno kosechako tich Kakamega osetimo tich lakini kiduogo ing'iyo political parties as a whole ka gite Yes. ing'e ni Kenya kae democracy wa ni malo e weche mag siasa kaluwore gi kaka ndalo mane wasewuok e one party state mar Moi mwatimo repeal mar section 2A cha ma multiparty obiro koro ing'e ni multiparty ni ji nodhi okawe marach ma multiparty ni ji koro ji register parties kaluwore gi iwacho ni interest margi koro parties ok bed registered ni en kawo power kata konyo jo Kenya parties namba achiel ji dwa ni gi negotiate go ging'iyo kaka gidwa yudo telo namba ariyo parties ji ng'iyo ni to community margi jodalagi dwa yudo ang'o e government koro iyudo ka most parties kech Kenya ka parties mobedo registered gin 87 mano parties ma waluongo gi ni ethnic groups iyudo ni kidhi Western kiwacho ni ma party Mudavadi ing'iye kaka party mar jo Western kiwacho ni party ni en mar maendeleo chap chap ing'iye kaka jo mar jo Wakamba king'iyo party mar Jubilee en mar jo Central king'iyo kia ni UDA en mar koro ing'eyo ni ji o categorize parties gi kasi iyudo ni party leaders nitie joma osebedo e siasa ka mok dwa wuok Ing'e ni party ka in ng'ama owuok kaka wuochno mulo ni koro iwuok ni bedo party leader onge ng'ama nyalo kawi serious nikech nitie faces ma ji oseng'eyo ji ong'e ni Musalia ji ong'e ni Jakom ji ong'e ni Ruto koro ing'e nitie jomoko osebedo e party ni gise negotiate mamiyo koro parties ma interest mag party ok bed maber lakini de ber kwa bedo gi debate ma ong'iyo ni ere kaka wanyalo bedo gi party ariyo machalo kaka South Africa kata kaka US miwacho ni koro wan gi horizontal representation wacho ni party ma form government gi party ma opposition lakini kwa nyalo vunjo parties gi te to wa form parties ariyo kende to wayudo ni seche ma ji bro yudo loch ji bro negotiate e weche mag issues gima konyo jopiny ok e weche mag ang'ado dhogi matin kapok amiyo kango itemo wacho ni iyie mondo mondo wuo ANC sani mondo riwre gi UDA kopo ni mane ema nyalo miyo gimbi mondo gibed duond buchani ka idea nikech idea mane Ruto nigo Ruto nowacho maber niya odwaro a party achiel wawuok e system ma wayiero president kaluwore gi community ing'e ni election ma Kenya ka tinde en niya ka ji otimo election ji chalo joma timo census nikech ibiro yudo ni kabila ni duong' gin ma gigolo ga president king'iyo kaka presidency moseyudo chakre ndalo Kenyatta iduoge ndalo Moi iduoge ndalo Kibaki iduoge ndalo Uhuru Kenyatta sani wadok e Kalenjin nyiso ni nitie communities ma ok nyal yudo power koro ing'e ni kwadhi e weche mag community ni party ni ji forme mar yudo loch to jo community moro ema yude omiyo ka idea nyalo biro mwa form party achiel ma party ni ng'ama bedo president en ng'ama vote ne mokwongo piny kae ng'ato ng'ata kata okango kowuok oko to bedo abeda presidential candidate obedo party leader ma yiere koseyiere motieko term ne to wuok ja party leader moro chak wuok koro wabedo abeda gi party ariyo achiel form government achiel bedo opposition ng'ama ok oyude rito 5 years lakini wasel gimiluongo ni ideology ok wasel ng'ato niya ni ma community wa ni ma kech king'iyo kaka gigo osetimore onge party mosedhi moyudo telo kaka party Okay. kopogore gi UDA. To UDA ni oyude nikech njokel gimiluongo ni coalition of parties. Onge party mosedhi kaka ng'at achiel, kata mana ODM pok odhi mochung' kaka ODM moyudo. Ji keloga coalition nikech coalition gi biro nikech kabila mang'eny Okay. mantie e Kenya kae. Alright, Okang'o. Dipo ni KANU modho kado ei